Madoli koso gin bende koro wantiere gi ghost pupils ama ghost students mago bende nitiere nikech anya paro ni nitiere story mar school moro in Kakamega ma a clerk mar Ministry of Education emodhi ondiko ni school exists moketo ne school no over 1000 pupils. Tell me Cleophas, ingeni according to sirikal mago gin nyithindo manitie ma Ministry of Education ema o register to gionge. Koro aparo ni nyithindo malal gi moko ni kuom mane sirikal onyiso ni registered but gin ghosts. You get? Nyocha kae waneno nyaka a case mane nitiere North Baringo. School oketi according to sirikal resources dhi kachacha nyithindo ni kacha. To the truth is nyithindo gi onge. Koro Kenya kae tinde wawe nyaka bedo gi ghost workers, wan nyaka gi ghost children, wantiere gi ghost pupils in primary, wantiere gi ghost students in high school. Koro yudo ka namba ni as much as nyithindwa weyo school because of gik moluoro wagi, sirikal gi employees mage bende should be very very fair and truthful to the nation mondo mi giwek register nwa schools ma onge to giketo nyithindo ma onge te iye kanyo pesa mag sirikal mar janyuol ma genuine cha madodhi okonyo nyathi moro e school kama chielo eme yudo koyudo a way out ma lal godo. Nikech you can imagine that kind of money kadine beni en genuinely ni okawe motere kata mondo dhi okonye school moro achiel. Nyithindo mang'eny mane lal kadok olal to unu chulo pesa ni nyithindo mama hewa. You understand? So magi bende gin richo manitiere i Kenya kae. And I want to believe ni mane miyo kara samoro ni luongo wagi president, the late president ma Tanzania ni a country ma is man eat man. Yeah, because you can imagine how painful it is. Ni uregister school, utero books kachacha, utero resources ma ongi. Pesa ni Cleophas, da tere in a join in school. Kata mane thuru kachacha, kata mana thurwa. Kata tere mana Turkana. Dongi ngeni konyo nyathi mantiere Turkana cha mang'eny malich. But pesa inapotea tu na hizo mchezo. Kamano. Yes. Nyokora mbuyo ntiere ote moro madonyo kara kamara Ruth Nyathi Ochieng. Asome kapoka yudo pacha.